and the young, to in the young. We know that in the young. So you can't say like a tiger doesn't profess I'm a tiger or pounds. So the I in IBC and gima no ket kanyoe to kana kan gima make sense. Independent. IBC pokwe independent in my opinion since chake interim independent electoral boundaries commission market the new IEBC manokete 2020 constitution okay independent. And kuma bedo interfered with the system all the time. The government of the day idoka luwete nyaka bede IBC. Nonetheless kata kama temore IBC nyaka act independently. Kata kwa independent kidhi tayo luweje kitijareyo. Okidhi tikwa ngarachiel to ngarachiel miyo advantage. Koro IBC okay independent. Emomiyo joAzimio wacho niya wadwaro IBC mo yet independently ma act independently. Mano kena lweny ma wan godo mondo umi chance mar ka jopiny gombulu to gidwa ng'a nyalo ko economy margi. Ng'ama nyalo ko ngima joma thagore piny to gi gama gi yiero no ema ng'owa ema dhi yombo. To ok ni gi IBC ma ng'amo gi yiero ok mayombi en ng'ama ng'ato jo IBC commissions kaga in this case ne gin commissions adek against mkang'wen ne dwaro ema jolo kose yalo jidhi e court mana kaka wacho Supreme Court en kama solve political problems okay legal en political problems ma solve ka chande koro mane gima fight ma joAzimio dwaro and genuinely seen independent electoral and boundaries commission. IBC masani ni gik mang'eny manyo bege tem apart from timo yiero. Ingene Kenya is due for boundaries review. Man we gima gidi chako man is the agenda magidi chako from 2024 2023 kadhi mbele. To kain gi joma already me feel ni gin kaka ge act or ge act mana mo acho ni gin independent. Bobo mateka ramono me review boundaries mo njege team 2020 igane before